Choni dibedi ni samoro oro bende mokela chiedhnade mar nok mar niang. To oro makama owacho ni karam na piny Kenya kende entiere e pinje mantiere riwruok mar Komesa. Ken wacho oro ni diwach nang Atyang. Erokamano oro to en nature, but anyalo wacho ni e kambe wakati e sector marwa mar niang. Chemelil Sugar Company ne en achiel kuom kambi mano take the lead in terms of irrigation. Irrigation can be an alternative nikech kutho mar kor lwasi to kwanyal siro, okwanyal support. En gima bedo control gi nature kata Nyasaye. Omiyo kidhi area machalo Miwani. Miwani nigi pi moro machwera kende. To Miwani nigi over 10,000 hectares. Mako ket under irrigation. To wanyalo stamp out this koso niang. Kidhi kata area ma Chemelil. Chemelil ne timo irrigation. Kendo Chemelil dalo managing director moro miluongo ni Arun Kwong. No tiyo kendo Chemelil ne nigi niang kendo ne nigi mbego maber mane supply jopur. So anyalo wacho na achiel kuom yore manyaka ministry golnwa en nyaka watim irrigation mondo wa ka piny otwo to wan gi pi niang nyalo medo chieng'. Achiel kuom mano bende midhiero makika wuondi en gimiluongo ni mismanagement, poor governance. Poor governance wasenene kambe sirkal gite. And gima duong' mogik e kambe sirkal Sharon madawachi ni nitie gimo miluongo ni procurement. Procurement en chike mag nyiewo gik moko mag sirkal. Kalam achiel kama, kalam mating'o kamani. Kalam ni kidhi e duka en siling 10. To kidhi kawe wholesale en siling 5. To kidhi jok ma supply gik mag kambe mag sirkal. Iyudo ka ng'ato mi contract supply kalam achiel kama Sharon siling 500. Mil kata achiel mar rego. Inyalo ka en kata $1,500,000. Private nye $1,500,000. To government ibiro yudo ni kitenda gino to ng'ato kelo gi $1,500,000 okelo gi $1,10,000. So achiel kuom gik maduoko kambe gi piny in that gap. The procurement process mag kambe sirkal nitiere gi mibadhi malach. So mibadhi en achiel kuom gino maduoko kambe wa piny. Sharon. Erokamano ahinya, aneno ka dakika ringo mapiyo, dakika 18 tok saa 2 mar okinyi kwarom gajwang'a. Ote ma isebedo kioro adaro mar mondo mi asom gi bang'e Atyang ka nitiere minyalo duoko ibi duoki. Aya, nyakwar jomoko iwacho ni Sharon high. Wacho kanyo ni kembe to podho, lack of chulo workers is high. Erokamano ahinya. Kopogre gi mano, nyakwarom gajwang'a, aneno kanyo Lishan iwacho ni we wamadh nyuka mar ndim ka koro tek makamano. Dibed ni mano en kaluwore gi medruok ahinya e nengo mag sukari. Rosi Nyateng inwacho ni nadier kabisa nochakre ga chon kod kambi mano mar Mumias Sugar. Mano nwa penje mbui marwa ponono ni kembe mag sukari dika podho. Walter Molo indiko gi dholiech abro temo some kar nyalo mara. Iwacho ni Sharon, do you know that importing a kilogram of sugar from Brazil, Argentina or Egypt is cheaper than producing the same kilogram of sugar in Kenya? Iwacho ni high cost of production is what is killing our sugar industry.